winjo kanyo kawuok kanya kaunti ma Homabay. Okay. Ineno kaka jopiny wuoyo gitemo nitie joma wacho man kod confidence. Koro opinion makanyo ka collect opinion very fast. Opinion and divided. Nitie ng'ama wacho relationship mar chairman the sitting president and mano opinion mopogore. Nitie joma bende wacho ni jogo oseyiergi mondo migi chance mondo giti. Ok wanyal cheko ng'ama pok otiyo. Koro opinion is 50-50 e gik mawinjo kowuok Homabay. Otherwise, ipenja wach mar audit. Auditing of the electoral process. Nitie gimiluongo ni auditing of the electoral process. Kaka notimre onego bed ni cheko nang'o manotimre. Ing'e maber ni seche ma ji ne dhi e street, seche ma ne ji ng'anyo mokwongo e higa ma okalo chande. Kawa election ma tonto norumo. Nochopo kama koro ji nokwayo ni mondo oyaw ang'o? Oyaw sava. Ang'o mone yaw sava? Nikech according to sheria ma Kenya, elections onego bed free, fair, accountable and verifiable. Verifiable en onego bed ni kata kise gocho to wang'eyo ni Cleophas Omondi neno gocho nadi tok yiero, although in secret ballot, but verifying ni ji adima no gocho to negi gocho sadi to negi gocho nadi. Koro onego bed mano can be verified by any systems. Monego bed kata ka court, Supreme Court or declare ni manyaka yaw sava no mondo ji verify, it can be done. Ting'ene wakwamo kacha. To wach mar sava ni kata mana case mar Sakasan kata case mar Chebukati institution mar IEBC ni wach mar sava ni osebedo ka chando gi ahinya. Mar Sakasan neno wach ni ang'o matimre sava chan nikech nochopo kama koro gicha ochopo 50 to kokadh koro kosuru koro gicho chunga. To kochunga to ji wuoro ang'o matimre kacha to kapo ni okel gini e court to ng'ato lawyer mar jo IEBC odugo wacho ni kama sava chan tire joka pod nindo. Nika nyaka waritno gichiew mondo ka gichiew kore ka wabonge na ng'ama kata timre system no. Then wach mar Chebukati to sava notamra mayaw to kata ka noyawe no koyawe e logs ma ji ne dwaro mondo ne system no maber ahinya. Koro wach mar verification no has been a problem. En wach mos onego bedo edited. Koro en kama ne wakwame sava chande makata Martha Karua Gaela gidinga gidi ka chwanyre en nang'o ni Raila Odinga felt ni gigo se kadho koro baby wa move wadhi handshake and wa move. Mother insist na pana joka nyaka yaw sava chato jo piny moko ben ne dhi street nikech mano. Koro mano e verification. Mano nego be submit mo audit thing yoni is the system verifiable. Mano ka part mano se bedo lost. The other question mar audit ni. Ntie audit mar for example the electoral register. Ing'e ni kawan kod system maber Cleophas to ng'ato wabedo kod system achiel. Makapo ni ichiwo death certificate ni ng'amotho onego bed ni system ng'eyo kata wach ken e-citizen no chiwo death certificate to certificate yande golo ng'acha e insurance ma ntiere go system cha golo ng'acha e KRA kama ntiere system cha automatically golo ng'acha e voter register kama ntiere system cha golo ng'acha kamora mora mondo jomaosetho owe bet ni podi gi ngima e system because we have live people in the system to physically jogo setho. Koro electoral register be pok wa audit for a long time. To mnan kech kaka systems mo waketo in place mundo bed ni inyalo gicha golo ng'acha automatically. Nikech IEBC onge capacity mar dhi e gwenge ka penjo ni ng'ano manotho. And like I lost my dad in 2019. To come sure okane sure no se gole register. Apart for den voter. Koro ng'en mano kelo shida bende. Number 3 ntenga manyalo bet nogo kura to koro komoro gik moko madhi mbele. Koro wacho nan wang'ni koro kendo ka go kura. To kapo no kigo kura wang'ni be said sky the Cleophas or Makolwal. But said an wang'ni ka go kura. Then automatically konego bed ni ne register. Gik moko be lago nego bed ni loso a system. Mamago moko kuom gigi ma IEBC manyien onego bed ni rakorego ba. Onego bed ni rakorego to IEBC manyien ni benda aparo ni one of the things monego bed ni IEBC timo. IEBC oyie mondo ji ogoch digitally. Kanyalo go kura voting okata kwano voting ni kamibetie ni inyalo donje system tigo kura kacha titika it is very possible nikech tani gik moko mang'eny wasechope digital system gik moko mang'eny timre online. Koro wanyalo bedo ka wan kod shida katika gimoro kama tin kapo ni watimore